kanyo kaluwore kod committee rooms nikech wang'eni wantiere kod committee mopogore opogore od bura mar Senate kanyakla kod od bura mar National Assembly. Nyaka sani nano kanyo ka Bunge Towers dhi bedo kod 26 committee rooms. Nagin ga mana gapar kende. Kopogore gi mano bende lose kotenre kod apise mamoko nikech kanyo bende biro bedo kod kuonde mopogore opogore kar chiemo, massage, pala e kind mamoko. Abro konga yiera gi owadwa Kennedy Obuya kar wacho ni mondo wabunge mondo odhi adhiya kanyo. Magi eki jok monego bed ni chung'ne oversight ka kitimo gimoro amora e Kenya kae. Kopo ni ne nyalo gik kama iloso negi kama host offices gi ma substandard moko chope kiwango medware to negi linga linga kosetieki to koreka gibiro ywak gino kik wawinji. Gidhi adhiya kendo gitiya tiya gi offices gigo kata tindo kata dongo. To kogik ne kwa chomo wach mar offices machielo ma bochako ketnegi machalo kaka mag committees kanyo to wayie godo nikech kaka KICC ne kawo garama mang'eny mondo miniti godo kendo thothne ne yudo ni wabunge ne gitemo keto gik machalo retreat mago eko ne medo mana bech omenda ma sirkal ne tiyo godo kuom mondo gitim atima meetings moko matindo tindo. Offices makoro ketnegi kanyo dhi konyo. To kwa dhi gik machalo kaka massage parlor to gi hotel kendo ma aneno koket kacha makata aneno ni gin facilities manoko onego bed ni keto kacha nikech thothne ka wang'eyo bende neno ndalo moko kaka gazet ne wacho ni nitiere mbunge manokawo kata mana higa 4 kane pok onyono ofisi. Ere tiende mondo wachak waket ne massage parlor e tie office ma ok odhiye kata mano nyiso ni wat medo mana ketho resources kwa loso office mobe otie gi omenda malo moingo gi mano kongo bedo projected e loso facilities ma ok gidhi tiyo godo to be facilities ma ok en priority ne japiny monego bed ni represent. Ero kamana inya wach machielo mabende jopiny osebedo ka ng'urne en wach mar Bunge Towers gedo mare nikech e chakruok mare Bunge Towers kinyalo mna winja Patrick Owade kintiere kaunti ma Kisumu na nek bene gero gi kwan mar omenda maromo siling bilion 5.89 mano e chakruok mar gedo mare higa mar 2015 nyaka sani ka iwacho ni koro setieke ke bende ya yudo chima kawuono odhi muonyo siling bilion 9.6 mawacho ni en medruok mar siling bilion 3.71 pesa mago mag jochoko osuru. Wach nengo makamadi wach nango nikech ng'at nyalo wacho ni chakre higa mar 2015 nyaka sani nengo mar ngima bende osebedo ka idho. Hakene mano bende paro mabende intiere godo. En gima lich ahinya to nikop Kenya jithagre gwonyore gi pado. Hospital onge yedhe. Fees bende otamo jonyuol